Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni familia mar Jaohanda Swekra mane obila ochielo gi magina Odhiambo manyoro e apaya ma Moi Avenue e boma ma Nairobi e kinde ng'anyo mar sundo jalupo gai mar obila Eliud Lagat mondo mi ogwe tao, koro dwaro ratich wuodgi kendo mondo okaw okang' mapiyo ne obila mane otimo kamano. John Nyambura Kariuki ma en wuon rawerano dwaro ng'eyo ketho ma wuode no timo e kinde ng'anyo no, kolero ni ne otemo mana uso abuog rombe kata mas mondo mi ne oyud gimoro matin manyalo konye ngimane ma pile ka pile. Owacho ni wuode no moyanga nyinge kaka Boniface Mwangi Kariuki dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Kenyatta National Hospital ka chal mar ngimane ok ber kata matin. Huyo polisi sema aajibike, polisi wote waajibike juu hata hao wako na watoto na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu. Mtu ameasi kabla afike hapo, amefanya mambo mingi ndio afike hapo, na amesomesa, ametumia mambo mingi, amepitia kwingi. Na kama hii si vile tunafanya kazi ya kanjo, wengine umekimbia, umegogwa mahali, umekaa wiki mbili kwa nyumba ukimtafutia tu. Kwa hivyo huyo karao amefanya makosa na anafaa kuchukuliwa hatua kali. E kaunti ma Homa Bay wayudo ni jalupo moro ma jagini 34 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Homa Bay County Referral bang' obila rodhe tisendo obila marangiti kama ne odinene. Gabriel Mwita wacho ni obila ne omake chieng' ngeso bang' ywaruok mane obedo godo kod jirande e chulano, ma bende owacho ni jirande ne chal ka gima ne ochiwo asoya mar $2,500 ne obila go mondo mine make kendo rodhe. Ne okuongo tere e osiptal ma Sindo kendo bang'e ne otere od thieth ma Homa Bay County Referral Hospital. Jalupo no koro kwayo riwruoge makedo ne ratiro mag oganda, migepe mag sirikal kod tend county ma Homa Bay mondo odonjre wachno mondo mi oyud ratiche. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni ji 16 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kaluwore gi masira mar apaya mane otimore Odhiambo manyoro e alwora ma namba Kapiyo e apaya ma Kisian Bondo. Kuom ji 16 go, 14 gin wakeini ka 2 to gin joma chuo, kama bende no ring kod gi od thieth no Otieno manyoro tok masirano ma bende no ojuko nyamburko 3 manoweyo ka achiel owito ngimane. Ambulances mawuok e od thieth ma Kombewa County Hospital kanyakla kod mano mawuok e od thieth ma Chulaimbo kod mano mar St John's ne ochopo kama masira no otimre Odhiambo manyoro mar ne konyo e tero jowuoth mane oyudo hinyruok e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kaluwore gi lipot mawuok e migao mar thieth e kaunti ma Kisumu, ji mamoko 41 ma bende no oyudo hinyruok ne oringo de od thieth ma Kombewa County Hospital kendo kama bende no thiedhgi kae to bang'e no wegi thuolo mar dok pacho. Masirano ne ojuko bas mar mbalariany ma Moi, ma bende wachore ni break mage ne ochot momomore kuom nyamburko mane oting'o jadolo Gilbert Deya ma kuom hai marach ne owito ngimane. Nyamburko machielo ma bende ne nitiere masirano ne en mano mar kaunti ma Siaya. Diana Deya ma en min od jadolo Gilbert Deya en achiel kuom jotuo ma bende dhi nyime gi yudo thieth e od thieth no ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e gwenge mag Kisumu. Tend od thieth no wacho ni ne oyudo hinyruok marach mokalo e toke kendo ok onyal wuotho kata kamano ngimane ni kama ber gi sechegi. Moko kuom jodolo e pacho kae ok mor ahinya kod kaka obila norakore kod jong'anyo odiochieng' manyoro e chuny boma ma Nairobi. Jadolo Philip Anyolo mar kanisa mar Jokopere e boma ma Nairobi okwedo mokalo obila ma bende nochielo gi magina Jaohanda Swekra moro e boma ma Nairobi e kinde ng'anyo no odiochieng' manyoro. We are saddened by the incidents that happened yesterday in the city of Nairobi during the protests against the killing of Albert Ojwang. We are especially saddened by 2 things. One, the point-blank shooting of a non-violent citizen who seemed to be just an innocent Kenyan in the city. 2, the free operation of groups of people, goons, with the poles robbing and beating up citizens.
Kweth makwedo piny owacho ma pacho kae kotele gi koda jatend duond bura mar DAP Kenya Eugene Wamalwa onyiso jatend piny Migosi William Ruto koda sirikande ni kao gi tang' to gibiro yudore do mar ICC ka bende ogichungo nek mar oganda e pacho kae kata nek mar jong'anyo e pacho kae. Okwedo mokalo tim mabende notimre odiochieng' manyoro kama bende obila nochielo gi magina achiel kuom Johanda Swekra e chuny boma ma Nairobi kalure kod ng'anyo mabende no bagi odiochieng' manyoro mar ne kwedo nek mar Albert Ojwang ka bende jopiny bende pod dwaro mar mondo ogole tich kata oriembe tich jalup ogai mar obila Eliud Lagat. Jotelogo kwayo piny owacho ma pacho kae mondo mi ochiw arita makare ne oganda ma pacho kae e kinde ng'anyo mar mondo kik jonjore rakore kod jong'anyo e kinde ma bende gi ng'anyo mamuol kalure kod weche mopogore opogore ma bende gidwaro mondo piny owacho otimnegi e pacho kae. Jodak ma South East Alego e kaunti ma Siaya ochwalo ng'ur e wi rochruok mar arita kwe e gwengego kendo koro gikwayo sirikal mondo donjre wachno mapiyo piyo. Jaduong' Vitalis Awandu Ondewe ma en jagoro mar duol mar jodong Luo owacho ni rochruok mar arita kwe e gwenge makono osekelo luoro mathoth ne jodak makono ahinya to e Nyang'oma Kogelo sublocation. Wan kaka jo South East Alego and Moso Nyang'oma Kogelo sama lose ni an Kogelo an gi jodong Kogelo moluonga boketa piny mwase access bwanwang'o ni koro kata ohala madhi mbele moloyo chiro Nyang'oma onge. Jodak en fear, jodak iluoro nikech wachre nitie jogo makwalo kendo koro bende gitimo gi magwang' teko makata mnudie chieng' onge luoro. Gini omako nyaka gen yien ma team ma en connected en well connected to koro jodak en fear. Jaduong' Awandu owacho ni en tim ma kamayo osekelo luoro mathoth ne oganda kata jodak makono ka bende ochiwo ranyisi kod odiochieng' ochiwo ranyisi kowacho ni jogo ma bende chechni ne gin johanda chechni ne gin jokuodho ka ncha ne onegi ka bende owacho ni onge okang' moro amora ma bende osekaw kalure kod mano. Koro nek ni okosebedo gima ji oluoro ji ne idwaro ji tinego kale idwaro tinego e gweng' ka and ma ji osetimne to jo sirikal manitie oninde wach ni ok gidwa wuok oko mondo giwach gini odiochieng'. Wadwaro chokruok mar security mondo bi Nyang'oma moloyo Nyang'oma Papor yang Barding oseneg ni nyaka Masumbi ka dhano oseneg sama loseni pok oik jogi nie mochari oseneg ji to dhano ling ji oluoro e gweng' onge ng'ama nyalo loso gima kama wadwaro mondo sirikal okonywa mondo gima kamano wetimre e gweng'ni. Jaduong' Awandu koro kwayo apisas mawuok e kaunti ma Siaya mondo mi obag romo ma bende biro kelo kanyakla jodak makono kaka yo mar twak e wi okenge mag tieko chutha monj ma kamago. Nyang'oma sami kidhi ng'iyo bi assess Nyang'oma ok en Nyang'oma mwang'eyuga. Ji odak in fear wadwaro mondo okonywa. Last week nyiso negi ji keje 5 jomoko ringo Samuel Oseni oringo buto. Koro en riembruok koni gi koni to dhano odak in fear ma kochopo dhiambo ji okuot. Kidhi chiro Nyang'oma kanyibro manka by saa achiel saa ariyo onge ng'ato e chiro. Wadak in fear to wadwaro sirikal mondo okonywa. Ok wanyal dak e ngima machal kama. Wadwaro security team mondo owuog oko, county commissioner yo okonywa. Wadwaro bura maduong' Nyang'oma wadwaro moro ng'iya wadwaro moro pap nyadiel. Mane mabende okelo e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi Laksi Chegito magithond weche mabende ne waikoni. Number 1. Familia mar Johanda Swekra mabende obila nochielo gi magino dhiambo manyore apaya ma Moi Avenue e kaunti ma Nairobi koro dwaro ratich wuodgi kendo gidwaro mondo kaw okang' mapiyo ne obila mane otimo kamano. Jalupo moro ma jahigni 34 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Homa Bay County Referral bang' obila rodhe tesend obila marangiti kama ne odinne. Ji 16 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral kaluwore gi masira mar apaya mane otimre odhiambo manyore e alwora ma Namba Kapiyo e apaya ma Kisiana Bondo. Watudre koromo kanyo saa 8:09 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e koro gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Maramogi Radio
Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni piny mar Kenya biro bedo e pacho e tuke mag volleyball ma jok mong'ol mong'ere kaka para-sitting volleyball ma biro chakore dwe mar 7 tarik 1 nyaka tarik 10 e paw tuke ma Moi Sports Center Kasarani. Tugo ma kamano en achiel kuom tuke mabeyo ma bende Kenya osebedo ka gombo ni mondo ta e pacho ka kamano timore e pacho ka kuom thuolo mokwongo. Kaluwore kod lipot ma wayudo en ni tugo no biro chakore tich abich e paw tuke ma Kasarani ka ikruok sani koro dhi nyime ka jotugo ma Kenya osechako donjo matimo ikruok makamano. Jagoro mochung' ne tugo no e pacho ka Justus Katumo owacho ni en gi yie ni ikruok mar Kenya ni kare mar biro bago tukego. 12 teams from 8 countries that have confirmed so far. We are engaging and we are making sure that we facilitate all the logistics possible for them to come to Kenya, and we are doing very well in that direction. So we are expecting, actually, so far everything is done, and we are just waiting for them. Tukego eko biro timore paw tuke ma Kasarani Indo Arena ka timbe madongo kaka Misri, Libya, Morocco to gi South Africa igeno ni biro yuoro kaka tumo nyiso jotugo ma jok machuo ni mondo kasre mondo neno lwaro timbe madongo mag jok machuo mabiro go. Men have high competition than even the women. Yes, we need to put a lot of effort so that they can be able to overcome the traditional barriers. Komachielo bende en ni manen jaloch mar piny mangima e tuke mag javelin ma bende en ja Kenya Julius Yego sani koro nyotimo maber mokalo e tuke mag Pavo Numi Games matimore e piny Finland manyotimore otieno mokalo. Yego nyobayo tong' maromo mita 83.8 e tielo mare mar adek mar bayo tong' no kendo nyoyudo loch maduong' e Continental Tour Gold Meet. Jatugo mawuok e piny Poland Cyprian Masglod notieko thuolo mar 2 gi mita 82.90 eka jatugo mar Finland Toni Karinen ne yudo thuolo mar 3 e mita 81.96 ma bende mano nobedo season best mare. E higa mar 2015 jaloch mar piny mangima no notiyo maber mokalo kendo nomako dho piny mangima e tuke manotimore Tokyo, Japan kanodiro tong' mane romo mita 87.72. Korka jok machwe ng'wech mar mita 1500 jaloch mar Africa Brian Komen ne odogo ng'wech mare chien motieko e thuolo mar 3 bang' ringo kuom dakika 3.34.06. Jatugo nero ma jegni 26 ma ja Kenya ne chal kagima dhi lo tugono, kata kamano ja Ethiopia Emias Girma achiel gi ja Norway Navi Nodas no biro mokale e tielo mogik ma tugono. Toko machielo bende ni joloch mag lig maduong' ma piny Ingresa Liverpool biro chako kampen margi mar season manyien ka gibiro yawo tugo gi tim mar Bournemouth e tarika ma ibiro yawie tugo nero e dwe mar 8 tarik 15. Liverpool ma bende nche noloyo osimo margi mar liga kuom thuolo mokwongo e bwo Arne Slot wachore ni oikore makare mar kawo osimo machielo kendo simbe mamoko mathoth mabiro. Tim mar Sunderland ma bende nche kodonjo e liga kuom thuolo mokwongo nyaka ne gol higa mar 2017 biro chako kampen margi pacho ka gibiro gocho gi tim mar West Ham United e odiechieng' mar Jumapil maluwe mano tarik 16. Joloch mag Championship mano Leeds United bende biro rakore gi tim mar Everton e paw tuke ma Elland Road mano wuok tich gotieno eka Burnley ma bende oduogo kendo e lig maduong' ma piny Ingresa kowuok e Championship biro dhi nyaka Tottenham Hotspur ma bende gin joloch mag okombe mag Europa. Kweth mar Pep Guardiola Manchester City biro temo duogo kendo e gero mane gin godo e kinde mokalo ka gibiro chako tugo margi tim mar Wolverhampton Wanderers e paw tuke ma Molineux. Magi weche tuke nyinga Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng' e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Iwinjo Ramogi Radio. Higa ka higa, ngima mang'eny lal, mieche kethre, lek mag geno kethre, mana nikech tiyo marach gi gas mar LPG, stima, gi petrol. Tiyo marach gi teko mag stima, gas, kata petrol ok kel masira kende, onyalo neko. Emomiyo wadwaro ni ubede ka safe mtaani. En riwruok mapiny makelo sirkal, joma tiyo e sekta mar teko,
togi un jopiny kanyakla. Rit jogi, bed motang', puonjri yore mag ritri malong'o e weche teko, to ipuonj jomoko bende. Wageruru Kenya e yor arita kanyakla. Chiw ripot kuom tudruok mag stima mokowinjre, kik inyiew gas kuom johala ma onge oboke. Chimri gi chike mag arita mar yore teko. Ka Safe Mtaani, arita mar yore teko chako kodi. Rit jogi, rit dalani, rit ngimani. Oteni okel gi duol mar rito teko gi mafuta e piny, EPRA, matije en ng'eyo ni ji tiyo gi teko mag stima, gas gi petrol e yo mowinjore to ochanore, kendo konyo yore dongruok gi ritruok. Go simo e nambani 07093360000 ka in gi penjo kata idwaro chiwo ripot. Mondo idichionga gi low mowere kod Carol Gift kaka skizatun mari *860*418#. Chonga gi low emose miya chalo kama. Chonga emose miya sudo nyime. Kawono chonga emose miya chalo kama tinende. Chonga ka Mondo idichionga gi low mowere kod Carol Gift kaka skizatun mari *860*418#. Nyakwa Ramogi, bende isebedo koda lek mar bedo koda low kata mana nyadala ni moro machiegni kod boma ma Kisumu kata Kisumu City. Bas, kikibed gi wasiwasi ni mar sani endikoro username kelo ni the domain Kisumu Dala. Magi kigin lope mabecho mayudore Kibos e apaya mamambo leo Miwani mana dakika 20 kende kiwuok e dir boma Kisumu kata Kisumu Airport. Gin lope mabiro koda ber mathoth ni mar osechiel gi chuth, gintiere koda pige, nitiere sitima e kind mamoko mathoth. Kuom mathoth ahinya, chik iti chenro mar Kogwen wuok tich nyaka tich abich e Radio Ramogi mondo miyud kaka inyalo yudo yo ma ibed goro koda plot moluongo nyingi kokale chenro dendi mar The Domain Kisumu Dala. Kik bai. Ramogi kar chuny jaluo Nyakwa Mgajwanga tich adek Wednesday majabero kale nyakando mar Ramogi FM kar chuny jaluo iwinjo kanyo weche manyien adimba gi jalendo mari Roda Odhiambo. Iwinjo kanyo weche mag ohala gi Roda Odhiambo. Chako winjo kanyo weche mag tuke kod Milton Ochieng. Jaka Black jawinjo mara kage toloni adon mondo miawiye dodo makare. Kerafa Wood Nyachula ogwel kamin do keloni kanyo donse Wednesday edition ni wacho kanyo ni siku ya udanye, siku ya udaku Nyakwa Mgajwanga kikedi mabor kata mana matin. Nyinga duri nyero kumunya Magdalena Oritiuru Masani. Ya purutu la biso. Kimoko. Grand maître Franco de mi-à-mort, les petits frères te rendent hommage. Lokasa ya mbongo, utamai, mafebia. Salon Gabriel, Carlos Telecel, Boss Matuta, et pas wapi bomona babeta penalty sans gardien, Biangoyo. Matata ya mwasina mobali sila tena mongili mama. Sala biso mibali tosalela kabasi bango bali ya kabala taka biso mula mobimba patalo moko na nzoto e oh mama matata ya mwasina mobali sila tena mongili mama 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 oh mama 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 oh mama mama botanga imwasi oya konyokolo ngai mwasi Nzamba pesi ngai etumbu nabotaka basi bandeko banyokolo kobana ya bato nayokaka motema pasi